Nyakorom gajuang dakika en prario tok sa adek marokinya se michal mar fuambu isebedo gi ng'eyo ni nang'o matimore kor gweng' kama intiere. Gisani koro adonje twak mane chendo mar mbaka oromo twak mabenda daro bedo godo nyaka rom kanyo sa bich mar onyango. Ka inja hera mano Ramogi TV hinyenye mbui magwa ing'eyo twak mabendo adoro twak uduchi makawuono kaluwore ni posters nwaseke okanyo. Okiny makawuono nyakorom gajuang thor wach mabende wadwaro twake en kaluwore kod Bagni mano mar loch gwenge. Sirikande mag gwenge 47 manyaka sani governors mag gi ywak matamre gi nono. Ka giwacho ni migao mano mochung' ne weche mag omenda e pacho kaendi poko chulo gi omenda magi mano gowi magintiere godo chakre dwe mar 2, dwe mar 3 gi dwe mar 4 mabende wantiere. Gowi duto te mabende giwacho ni romo siling bilion 94. Okang' mabende osebedo ka kelo kata mna ng'ikruok mago mag tijegi. Ok ginyal chulo jotijegi e sama owinjore services kata chenro mago mag piny owacho gwenge bende osebedo ka ok dhi e yo makare. Mwino kiny makawuono wadwaro bago twak makama pache nang'o kaluwore gi siem mano mar ndalo 14 mabende koro duol mar governors kata mna council of governors nochiwo ne migao mar treasury pono no ok dhi chulgi gidhi e ng'anyo. Ichulanwa pachi lai magwa magote machuoka redek auchiel nono mbui mar Facebook bende idwa achiel kachiel mano Ramogi TV itudri koda bende mbui maga iyuda at Sharon Ong'ao. Okiny makawuono nyakorom gajuang antiere ka gi welo mabedo gin wendo kuom ahinya inyanya kinja hera mar rupenya gi mbaka oromo. E student tiere gi welo 2 e studio mar county ma Kisumu adhi bedo gi wendo achiel. County ma Nairobi ka antiere ka gi senator mogwela Beatrice Ogula. Amosi ni misawa. Amosi ahinya Sharon, to benda moso jodalawa joka Ramogi Ajuang kuonde ma untie ma utie nikech ang'e ni koth chwe kendo ji tiyo tiche matek manyalo konyogi. Ageno ni utiyo gi koth machwe sani nikech mane mabro miyo wakonyruok e dala kuro. Ageno ni uchiew maber. Warwako e mbaka wani. Pero kama na inya kopogre gi Beatrice nyakorom gajuang bende antiere ka gi daktari Churchill Sauke na salale wang mbaka oromo ka. Machiegni. Ero kama na inya Sharon. Ero kama na inya kopogre gi Sauke nyakorom gajuang e studio mar county ma Kisumu bende biro bedo ka tudra kod okil mabende njanon siasa mano Green Odera kwa biro bedo kwa tudre kode abiro bedo ka kele achiel kachiel. Katika mano kachako kodi Beatrice Ogula siem nitiere ka mabende koro governors osechiwo ndala 14 koko chulgi bilion 94 to gidhi e ng'anyo. Akeni pachi kaka senate pacho kendi de bed mane? Adwa na kunga nyis jo dalawa to goganda duto mane Kenya ne piny ma wantie mar Kenya ne wan gi Kenya achiel to gi sirikande mopogore. Mano en dwaro mane jo piny mano chiwo e katiba ma watiyo go sani ma pod waluongo ni manyien. E counties gi gin counties 47 kendo gin sirikal yorgi gitiyo agachiel mantie to gin gima kisungu luongo ni distinct to giriwore gi sirikal maduong'ni. Bagni ma wan go nitiere kendo Bagni nitie mana kaka iwacho Sharon. Counties na neno kochiwo notice ma ndalo 14 to mano yudo ka counties osebedo ka chandore chakre higa mokalo. E sama wantie ne counties wa nitie mapoko yudo pesa chakre November, moko nitie mapoko yudo pesa chakre December. Omiyo mano nyaka kel Bagni. Emomiyo governors magin jotend counties nogolo notice ne sirikal. Tadwa na wach ni oganda wa ni Bagni momago counties. Chalo mana ka gima kisungu wacho ni history is repeating itself. E ndalo machon nosechak gik maniluongo ni regional governments. Ne waneno ka gima timore sani notimore ma governments gi nogo piny maji mane girumo maji odok e sirikal achiel. And bende nyaka jothuru ang'e ni ng'atno motelo sani gi jok motelo sani e Kenya sani ne gin jok mane ok dwar devolution. Sama ne wadwaro devolution ne gin jo no wan jo yes. Koro wanyalo wacho ni ma ena strategy achiel kuom chenro mar sirikal masani mar thung'o counties mondo counties otho mana kaka Maka notho in 1966. To kendo adwa na nyisi ni Bagni mar counties gi pesa poko migi to nuneno kata ka pesa mane waloso sani
be achiel kachiel wachak wadok ma gima ne timore nikech sama wantie ni nuneno gima otimore e Senate ung'e maber ni Senate kanyacha wadhi mana bire mana paro makamano koro gima dwa wacho Sharon ni Bagni matimore counties en gima sirikal maduong' ema kelo nikech ok gichiw ne counties pesa mosing ne counties. Te karamna ka sirikal maduong' ema kele sirikal bende do wach ni gope bende othungo nyaka sani dong' wang'e ni jotije mag piny owacho bende pok ochulo sara. To Sharon adwa nyisi ni onge sirikal onge ng'ama onge gi gowi. Gowi ok mon sirikal chiwo pesa mirango go counties kata mirango go margi nikech kata gin be margi dhi mbele. Nanyisi kaka ne wantie ndalo samokalo mane wantie mbako romo mokalo ni joge nigi pesa ok ni onge pesa nitie ang'o momiyo awacho kamano ok inyal wacho ni pesa onge to gik mutimo to pogore. Ero kamana inya wakila nena mwalimu kata mana daktari Churchill Sauke mabende njalo nye weche mag TWAK me okang' mokwongo mabende koro aneno kata mana ka counties bende nitiere gi thung' makama chakre ne loch mag sirikande mag gwenge keti chakre higa mar 2010 sani higni 10 gi wiye madhi ang'o mana sirikanda kata mana Uhuru Kenyatta timo kopogore kata mana gi sirikal masani kanyaka sani winjo ni jotije piny owacho pok ochul counties bende wacho ni omenda maromo siling bilion 94 pok ochiwnegi en mana ni juma mokalo naneno kana migawo mar treasury nomiyo counties omenda maromo siling bilion 31 manyiso ni koro rem nitiere ka 97 nen siling 100 bilion 125. Ero kamano Sharon, adwa duoko penjono kuom gi duoka adek. Mokwongo, mana kaka mheshimiwa wacho. Ing'eni e sirikand gwenge nitie joma nosebedo kok dwargi. Kochakore chakruok mar katiba manyien. Nitie jok ma ne benefit gi pesa ka nitiere e sirikal mamalo. Kendo no gidwar pesa madhi piny. Koro ei Kenya ka nitiere jok ma ok gidwarga kabisa ni mondo pesa dhi e sirikal mar gwenge. To eiye ka be nitiere kaka kiyudo pinje moko kaka sawachoga nitiere e gwenge ma Kenya kama pes nok tundga pesa mane tunde gweng' gin mana pes mag jopuonj. Sana luowa mano gima ne timore ahinya. Nikech kaluwore kaka ne wan joma ne bede opposition sirikal nok dwarwa koro pes mane tundo kuno ne gin mana pes marang'o mag jopuonj kin jopuonje ka pesa timore nade ka pesa tundo kuro koro iyudo ka nitiere kuonde ma e Kenya kae sirikand gwenge ni okonyo kabisa. To ka mar ariyo king'iyo inde mane sirikand Uhuru donjo 2013 ng'eni nitie gimiluongo ni vision kichako gimoro kaka koro wawach ni koro kata in ichako gimoro to kichake inemi ing'eyo kaka gino onego beni tere aito ng'ato emoduogo kawe to inokitime ibro yudo ka ng'ama kawe ni ok time kaka nonego time nade kaka vision ne dware mae gima osebedo gi challenge mar devolution e Kenya ka jomo osebedo ka implement devolution gin jok moko believe in devolution kendo iyudo ka timo devolution osebedo mana nikech idiyogi. Twang'ene nyaka sani kinde thuolo mar higni maloyo 10 bende biro mar loch gwenge hinyenyo sirikande mag loch gwenge bende osekonyo devolution ne ok osekonyo gimoro amora. Sharon, devolution osekonyo kabisa. Jomoko bro wacho ni ati ni pesa chame gwenge. Tapenje niya kanyi mok chame pesa Kenya ka. Afadhali mondo chame gwenge kar mondo chame kamoro achiel Nairobi. Chon chame kanya. Koro devolution osakonyo sirikand gwenge osakonyo Kenya ka. King'iyo idhi kata mana dalau kata mana e gweng'u hie ibro yudo ka gik mo ndeche gero ibro yudo ka be jomoko ntiere mabe koro ng'ato inya yudo ka be koro gero ode moro sirikal mar gwenge o employ ji iyudo ni ng'ato be koro riembo gache moro magi gik manok nyal timore nikech iyudo ka mond magi notimre kapok sirikand gwenge nobiro nyaka ni bed ni ng'eri gi ing'eri gi jomoko e sirikal maduong' koro ing'eri mae gima koro timore sani
nikech koro iyudo ka regime ma wan go sani en regime madwaro ni monde gimi ji mondo bed ni kokilu jatelo mar piny to onge gimiyudo. Erokamano ahinya. To kata mana penjo gimomiyo ni napenjo kata gimomiyo kata mana ka devolution kata mana loch gwenge osebedo ka konyo en kaluwore gi koro governor sani Beatrice giseum kaka senators ni ok usir loch kata mana ok usir sirikande mag loch mag gwenge. Sharon, abro bire mano tadwa kuongo duoko wach miwacho ni to bende sirikal mar gwenge osekonyo. Sirikal mar gwenge osekonyo kech kaluwore gi jatelo ma un go, ka un gi jatelo man gi vision, pesa mokelno bro dhi e health, bro ndiko jothieth. Sirikal gwenge osekelo gimiluongo ni ECD ma jopuonj chon ni neno ka jopuonjwa mane puonjo nyithindo matindo ne solo mna pesa gi parents, samoro imiye siling 800, samoro imiye siling 500, samoro imiye siling 2000. To sirikande mar gwenge nokelo japuonj ma kore nyalo ndiki mapuonj nyithindo tichule msara giko dwe matiende en japuonj mongirore manyalo chiwo pache ne nyithindo. And mane momiyo wadwa ni pesa odhi e county mondo namba mano ndiki ma jopuonj mondo medre kato jopuonj gi bendo chul pesa maber. Nitie kuonde ma wanga yore osebedo, nitie kuonde mosegere osiptende, nitie kuonde mosekete transformers, nitie kuonde ma pi osekete. Koro adwa nyisi ni sirikande mar gwenge osekonyo kendo wadwa ni pod omed konyo. Sharon, koro abire penjo mipenja mar ariyo. Ni nitie jok maneno ni wan kaka senators ok wakonyo. Adwa na nyis jothurwa ni Senate en gima katiba no create kano ng'eyo lwenje mane sirikand gwenge mokalo no bedo go in the early 60s. And Senate a constitution article 96 en okete en od bura moketi mondo ong'i dwaro mar counties gi government mar counties. Wang'iyo interest mar county, wa protect county, wang'iyo pesa madhi e county, wang'iyo pogo pesa madhi e county, watimo legislation chike madhi e counties, to kendo wago kogno state officers matijegi oluwore gi counties. Mae gima nomiyo ket Senate. To jothurwa nyaka ng'e ni ei Senate wane gi parties. Gima koro timore e Kenya ka oko ka. Ni wan gi jo-UDA, Kenya Kwanza, to wan gi Azimio. To yudore ni Kenya Kwanza otelne gi joma ne ok dwar devolution. And mane lweny ma wan go nyaka Senate. Koro yudo ka Azimio Kenya Kwanza kipimo gi Azimio bende Kenya Kwanza oingo kata mana bende no gingo wa en mana ni koro telo mane gikawo ni koro ginyiewo jowa, gisenyiewo jo UDM motelne gi Senator Governor Ali Roba, gisenyiewo jo Jubilee, koro gintie ei numbers to gin jo Azimio. To ka wadhi kucho to gitimo mopogore. Adwa na wachi ni Senate kanyocha donje, nyocha mor gi kama na donje nikech na donje od bura mane dhi konya support jothurwa e county wa iloso giru. To gima timore Senate en for counties, but gima koro timore en ni jo Kenya Kwanza gin jo mayudo direction e gimora mora magitimo koa ir Ruto ma president ma party leader. And kanye ma problem nitie. Senate onge gi problem nitie e leadership mar Kenya ma en kotelne gi William Ruto mane ok dwar devolution. Nikech sani gima kelo liet en kaluwore gi okang' ma bende nokadho godo paro mar chik mano division of revenue bill mano mar higa mar 2023. Kama bende governors ywak matamre gi nono pok mar omenda manego bed ni ichiwo e sirikande mag gwenge. En gima lit ahinya. En gima lit ahinya jothurwa ni pogo pesa nikech achiel kuom tijwa en pogo pesa ma e kind sirikande ariyo gi. Treasury ma en sirikal matiyo notimo proposal mar 385 matiende ni ne gimedo counties mana billion 17. Jo Council of Governors ma en counties notimo proposal mar billion 425. Basto Commission of Revenue Allocation ma en commission mane jo Kenya oketo ka constitution ni chako manyien ni biro wuotho, biro neno kago kwan ni to sirikal ka sirikal gi migao ka migao nengo yud pesa di. Mai commission mane jo piny oketo
not treasury, not even the council of governors. To go kwan mowacho ni counties onego yud billion 470, matiende ni ne wamedo gi billion 37. Kane wadhi Senate nowacho ni mondo wakaw pesa mane CRA oketo. Mano billion 470. Matiende ni wan Senate mabende committee mar finance and the budget committee mar Senate noyalo bura magene ne giyie ni wat miyogi billion 470. A committee of the house mano en duond Senate. Motel negi governor senator Ali Roba ng'ama nyose nego bedo nyaka governor mong'e kaka counties pek ma counties nigo. Kagi biro mane figa mane Senate nigo to kawa biro oluongi State House onyisgi ni udhi gi proposal mar billion 387 matiende ni ng'ani en gima en go en thung'o counties mondo counties ochok mondo counties otho kaka ne regional governments. Bende dibedi samoro kaluwore gi kaka piny owacho samoro bende nitiere gope ma bende pod wacho ni pod onoro kata mana piny owacho manyaka sani wabiro bedo kwa donjo kata mana kaluwore kod gope ma bende osebedo kata mana ka chokre mano kaluwore kod jatend migawo mochung' ne weche mag treasury pacho kama bende koro wacho ni gisebedo ka gope osebedo kata ka chokre dwe mar adek kende gope mano chokre en siling billion 147 kata kamano sawo kaka kilie twak makama ahinya nya pogruok mar paro ma bende gisani nitiere kind governors gi senators. Governors seyo senators ni gin ok gidew ahinya dongruoge mag sirikande mag gwenge. Winjo kanyo pok mar omenda mane bed ni miyogi siling billion 407 nodwok chien bende senator wacho kanyo siling billion 387. Kani winjo kata mana an Waiguru mana matin kani winjo an Waiguru kaka naloso owacho ni me okang' mokwongo chakre ni devolution chake makoro senators koro ok sir dongruoge mag sirikande mag gwenge mana kanyalo winjo duonde ang'eni Beatrice nitiere gi wach mana mapiyo kapok we awinja ne mar chachilo ingeni en wach malet en wach malet nikech ingeni senators kok nyal konyo counties kok ginyal keto duol matek ka gi protect counties to counties ok nyal bet nikech king'iyo inde machon kata mana inde mar sirikand Uhuru pod ne nitie ga ywaruok kind sirikal mamalo gi sirikal mapiny to magi ywaruok manyaka bedi nikech magi idwaro pesa en siasa idwaro pesa koro senators ema nyaka bed ka bro konyo governors mondo yud pesa kendo mondo pesa gi bomedre koro ma en wach malit kabisa kendo en gima wakwayo ni senators onego ng'i gini gi wang' mambele giwe ng'iyo sani nikech sani inyalo bedo ni gine telo kendo gin gi president magiero lakini e mbele kacha ginyalo biro bedo gi president moro manono manono lakini president marach mogik makendo koro bro ketha makoro mana ka gichako ywak king'eyo sani jomine no ka chako ywak sani gin jok mane ging'e ne sirikand ni dhi bedo maber kodgi koro onego wang'i mbele ka watimo gigi iwacho gimoro mar gowi Kenya ok mae mokwongo ma Kenya bedo gi gowi Kenya osebedo gi gowi inde Uhuru Kenya ne nigi gowi gima sirikal onego beni penjore to mae gimiluongo ni telo gima sirikal onego beni penjore niya ere kaka sirikal machon cha ne nyalo muomo shida magin go sani ere kaka ne gimuomo gode mag gopegi magi hakikisha ni jotich mag sirikal oyudo pesa counties oyudo pesa dong samoro kaluwore gi gowi mabende ne gikwa nikech sani doneno ka gop Kenya ochomo mana siling trillion 10 lakini kata mana sani kata mana inde no be gowi ne nitie mana mang'eny gowi ne medore koro an gima pod anyalo wacho kendo anyalo advice jatend Kenya men Ruto ingene karwako weche maber to weche maber ni ng'ama nena gi oko neno ni weche ni ber kidhi rwake kibunge ni weche ni karanti kamodi koro ingene sirikand ni onego gibed piny gineni na waneno weche ni gi oko kaber lakini koro wana yie ka odiyowa wapenjre ni wadhi wabed piny gi jok mane nitie sirikal mane ran sirikal
chon. Wapenji to gini notimo nang'o. Ji osomre paro kaka ne itayo Mane. Nikech sirikal en gima duong'. An anyalo nyise ni onge ng'ama nyalo king'iyo kata mana Obama gini jo sirikal mag Amerika. Kibedo sirikal, kidonje e sirikal mibedo rais, tiyudo ka nyaka koro jok mano kiwinjrigo nyaka idhi manygi. Bende kideka kit kata mana pinje maoko bende nwaneno kata mana ka jatend piny owuok, mano jatend piny makoro samoro nyien bende gi jasomo paro gi jatend piny machon. Inyalo kata mana paro kinde mana Kibaki gene limo Moi, Ruto Uhuru bende nalimo kata mana Kibaki gi mosenindo mano Moi. Kata mana kapako to bende Sharon, ok en kata mana poro wach gi ng'amo sedhi mamano be nitie, but en poro wach gi jowete uduto te. Kenya en marwa te. Kenya ok nyal bedo mar ng'ata achiel. Kakori bede presidency tiwinjo weche mar joma ingo e Kenya kanyo. And magi e gima kelo tabu mantie nikech ok owinj wach, ok openj wach. And kata odwa tiyo gi gima iluongo ng'ato tichiko ni dhi tim kama. Iluongo senators tiwacho ni kudhi e iye kanyo, wawinjore godhiambo nwa dhi chiwo 4-7 billion. Koluongi gokinyi kudhi e iye kanyo, udhi chiwo 385. Ne gima gini Churchill adwa nyisi ni gini rach kabisa. Nikech gimokelo gini en ni nitie functions ma devolve. Machalo kata kaka health. Ibro yudo ka 2022-23, ibro yudo ka percentage mane mar recurrent national government gi development odhi malo. Kar medo county pesa to chako med a devolved function to med a national government. Kichake the environment, iyudo ka ochako med malo recurrent mar environment, development mar environment, water and resources, and magi gin migepe mar devolve motimo nego time e counties. Kidhi ng'iyo agriculture, idhi ng'iyo urban development, okaw pesa kendo chako medgi. Matiende ni gima ng'ane timo. Pesa monego tie county, ochako kao, oduoko koni. An mane momiyo wawacho niya, magi joma dwano thung counties, mondo ywa tije counties, mondo dong. But wadwa nyisogi ni jo Kenya ok bi yie, nikech constitution wacho niya, ni power belongs to the people of Kenya. Sovereign power. Power magi tiyogo en power mochiw through yiero. Kamano. Ero kamana inya benda gini bende ntiere kata mana pend chike ma bende tayo kaka omenda makamagi pok mar omenda makamani nek bed ni timore. Koko kamano kapok adhi e county ma Kisumu, ang'eni moko kuom unyalo penjore ni to governors gi noloso karang'o to ne giwacho ang'o. We wawinja nena jakom mar governors Anne Waiguru ywak ma bende ne gichiwo ne senators, bende gichiwo ne piny owacho ma pacho kaendi ma bende pok ochulo gi omenda mago manego bed ni nego dhi ne counties. Ma nyaka sani gintiere gi gope, bende nyaka sani gintiere gi ladruok mopogore opogore. Therefore call upon the CS National Treasury to immediately release the 94.35 billion owed to county governments without any further delay. By dint of this, the Council of Governors hereby issues a 14 days notice to shut down counties if February, March, April arrears are not released within the next 2 weeks. Ko genyal chulo pesa monego dhi counties dwe mara achiel, dwe mara ariyo, mara adek gi dwe mara ang'wen. To governors duto owacho ni wabro loro counties. Aya, nyakwara mgajua ngaduolo, mano Council of Governors na gintiere kod romu, mabene na gichopo ewi okang' makamano. Gisani kada mnako pogore gi welo mantiere godo bura Nairobi ka. Studio Marwe County ma Kisumu mantiere gi wakili kendo janon siasa Green Odera. Green kivinja, amosi ni misawa, ngini county ma Kisumu to duche makabuna ngini samoro kada mnaka koth nuchwe. To koth bindo se bidoka kilo midhiero, hainya nye gwenge maga Kisumu. Ko pogore gi mana, kini county ma Kisumu chionane. Erokamano Sharon kuom rwake twak ma kawuono Kisumu ochiew maber. Amor chopo mondo walalre wach mar county governments kod kuma wachope yore mar pesa ma oripo bedni wuok gi kuom national government. Koth to pod goyo Kisumu en mana kawuono ne ok ochwe gokinyi. Tamor kirwaka e twak. Erokamana inya Green mana kar dhogi kanyo nyaka sani kiwinjo kata mna milome mabende Council of Governors osechiwo. Governors 47 gichano dhi ng'anyo ponono ni omenda maromo bilion 94 ok bi chwal negi. Ang'o mabiro timore ka governors odhi ng'anyo?
dhi e ng'anyo ama loro counties kwatiyo gi dhok mane Mheshimiwa Waiguru tiyogo en Council of Governors wacho ni governors dhi chungo tich moro amora mitiyo gi county government. Mano nyiso ni ok wabi neno dakteche madhi e suptal nikech pesa michulo gi onge. Ok wabi neno tich service moro amora mabedo offered gi county government ma omi gi chik mar Constitution of Kenya ma county government report aim kadhi nyime. Mano nyiso nang'o? Mano nyiso ni gimoro amora ma county government mopogore opogore timo e gwenge mopogore opogore mago tije madhi chung'. Mano nyiso ni jok matiyo e county governments ok dhi yudo salaries, jok ma idhi mi formal notice to all county government workers mondo webire tich nyaka national government oket pesa ma county governments oripo bed kayudo. Loro county government en gima bro inyo mana japiny man piny mogik nikech jok ma access services mag county government gin jok manie e counties kuonde ma giwuoke. Mano nyiso ni kolor county government ok wabi neno daktache madhi e suptal mondo ochiw chieth. Jok modak e counties go ok bi yudo nafas mar yudo chieth te ma wabro neno ka ntiere ji mang'eny mabro temo ringo mondo oyud thieth private hospitals. Omiyo loro county government kaka waneno no gisechiwo notice mar ndalo 14 ni dhi bedo gima waluongo disaster nikech jok ma rely e services mag county government mondo otim gik mopogore opogore mago services madhi chung' Sharon. Nyaka sani kata mnaka poka winjo pach Beatrice gi Dr. Sauke mabenda ntiere godo ka county ma Kisumu en achiel kuom counties ma nyaka sani bende wang'eni lakteche magi bende nodhi ng'anyo kopogore gi county mamoko kaka Nyamira, Bomet, kanyakla kod county ma Vihiga. En mana ni sirikal county ma Kisumu naneno kodhi nyaka doho ma bende okwayo doho mondo nyis lakteche mondo dhi nyime gi tich. En mana ni naneno ka doho bende nochiwo milomi ka bende nomiyo county ma Kisumu nyaka chieng' tarik 4 mano mar dwe mar 5 mondo chul lakteche mar mondo mi chulgi. En mana ni ponono ni omenda makama ok bi chiwnegi. Wawinjo ka kata na governor bende ywak ne gionge kod omenda. Ang'o ma bro timore? Ahinya county ma Kisumu bende wang'eni nitiere nyaka gi referral hospital mano maduong' kotenre kod sekta mar thieth. Lit mosebedo go to en gima pod wamedo neno en counties governments mang'eny ne ok oyudo pesa kochakre dwe mar 12 nyaka sani. Omiyo osebedo matek mondo county government meet their obligations in terms of salaries. Ntiere jok matiye county governments mopogore opogore ma pok noyudo salaries kochakre December nyaka sani. Omiyo kwaneno court orders ila mane owuok wach mar county government ma Kisumu no ochul pesa no ndalo mang'eny penjo ndalo mabiro tarik 4. Penjo manyaka wapenj en niya, ka court osegolo order na pesa ni uripo chule e ndalo makama to pesa ni en pesa ma county governments pok oyudo kochakre dwe mar 12 higa mokalo. Ere kuma county government dhi gole pesa ma dhi chulo dakteche ma nodhi e gomogi. Omiyo waneno ni pod kata gi court order no kata bed ntiere court order dhi bedo matek mondo county government ma Kisumu ochiw ama ochop dwaro mar court ma ne owacho ni gin gichul pesa by a certain date nikech inyalo chulo mana gima in go. Omiyo luong maduong' ama kwayo maduong' moripo bed to be ok en kwayo nikech yudo pesa kowuok from national government en ratiro mar county government mora mora. Omiyo the treasury ama jorito omenda mar national government oripo bed ni osegolo pesa mooro counties mopogore opogore. Tineno ka gimomiyo nyakwa bed worried en ni kata king'iyo national government sani for the first time in a long time ne waneno ka jotich mag national government no koso yudo salaries ama no yudo salaries mag March saboleo mag gibende gisechopo notice margi ka ginyiso national government nwang' ni pesa gi mar April koleo kobiro moleo to gidhi bedo gi ng'anyo. Mano ng'isi status ma wantiere kaka Kenya. Ng'isi kata debet ntiere a problem with our financial management system mano donjo e telo mar Kenya Kwanza ni nikech onge gimomiyo sirikende duto mosekalogo pok obedo gi shida magin goni. Ang'o matimre ma opogre
gima ne timre e telo mar Ker Uhuru Kenyatta ama e telo mar Kibaki. Nikech kineno kani watimo comparison e pesa ma Ker William Ruto oseholo nyaka ne odonj e telo, waneno koingo pesa mane Uhuru Kenyatta oholo in the same term. Omiyo shida ma wan go e Kenya ok en shida no onge pesa mar chulo jotich mopogore opogore ama onge pesa mar oro ne county government. Nitiere shida mar management of our resources ama pesa bedo prioritized e gik moko ripo bedo prioritized to jopiny ma rely e services mag county government e machandre kamano. Sharon ng'anyo ni e katiba. Kijatich kata mar county government kata mar national government itiyo ni kadwe rumo ichuli pesa ni. Ng'ama oketie contract ni tiyo kode onengo ikre ni kadwe no rumo onego chuli kaka no winjore. Omiyo ng'anyo ni e katiba, ineno ka jo Council of Governors dwa ng'anyo, jotich kuonde ma untie ka usetiyo poko chuli misachi mane contract ma ingo in gi right mar ng'anyo. Mana kaka wan be Azimio wang'anyo. Ng'anyo nyiso ni ya gimo onengo timni oko timni e samo onengo timni ego. So en right ma jo Kenya. Sharon adwa nyisi ni gik moko ok dhi maber e Kenya ka. Koro Bagni ni okata ni e gwenge kende. Bagni ni kuonde duto te. Ne gima timore kata Malindi. Ne gima timore kata Malindi. En gima pek ni ya ni e Kenya ka un gi kama sirikal nitie to nitie kama ji thoe kendi iko ma sirikal wacho ni ok ong'eyo. Tadwa na nyisi ni nyaka pasta magini timore kuome, Pastor Mackenzie ineno kani functions mar President State House last month nene function gi Rachel Ruto ma ende first lady. It means ni gini en gimong'e. Kuparo jo Kenya onengo par kendo oganda wan pani nonro bende koro secha kendo winjo kata mnaka Kithure Kindiki bende koro wacho ni gitimo nonro ne kanise makamago. Oganda wa onengo par ni higa mokalo January 2022 mama mwaluoro e Kenya ka mogik iluongo ni min piny Dr. Aida Odinga nodhi e kanisa mowacho kaka ng'ama neno mbele ni yawa onengo chekie kanise gi gik magitimo, activities magitimo gi joma gitimo gigo gi kaka ilemo. Yawa no donje majo no rwake siasa mano okete bloggers no ogo gini nyaka jotelo mawuoyo. Nyoro na neno Karuto gi Kindiki koro wacho ni nyaka tim regulation. Matieni ni giduogo mane gima ne mama Aida otima ng'owa owacho. Mi oganda wa wabeduru joma winjo wach kendo wabeduru joma winjo weche jowa madongo moseneno mang'eny. Apa ni Bagni thoth kata mana sirikane mag luwe gwenge kopogore kata mana gi loch mag sirikane mag gwenge bende winjo kanyo ka bende piny owacho bende dwaro biro gi osuru mano mar kwana ta maladek wach mabende naneno kata mana duola mano mochung' ne jotije mag piny owacho bende dwaro dhi e ng'anyo kaluwore gi okang' makamano mano juogo oganda idwa juoge gi thuon nyaka ojuogi kwana ta maladek mar osara mari mar mondo mi chak ger godo udi mal nengo gi nitiere piny koka mano kata naka lore ge Bagni makamani ng'enya ka koro wang'i mbele ni bang' ndalo 14 ng'eni sani koro dong' ndalo 12 kaluwore gi statement kata na milome mabedi na gigolo ponono ni sirikal ok bi chulo sirikande mag gwenge. What worst can happen? Gima bro timre ni mana kaka Green wacho ni gik ma services ma counties timo ok bi nyalo timo. To mano gima dhi hinyo mana jopiny. To gimoro kendo manyalo timore en ni ing'eni loro sirikande mag gwenge gi en gima Council of Governors nyalo timo nikech gidwaro ni mondo giket pressure na sirikal mondo gol negi pesa. Koro sirikal nyalo neno pressure no magi gol pesa nikech king'iyo gima loro sirikande gi koriwore gi ng'anyo mag Azimio komedore to koro Kenya dhi bedo gimoro nono. Koro ginyalo luor magi gol pesa. To neno ka TWAK bende no setore odiochieng' manyoro. To gimoro kendo king'iyo mbele kendo king'iyo ni magi jok mok dwar sirikand gwenge ginyalo tiyo gi wachni monde gitimang'o gichak kao tije mag sirikand gwenge gi mos nikech koro iyudo ka gen gi parliament koro ka
ka sirikand gwenge gisechungo koro ibro winjo ni kia gimoro mane chako wach ni health commission koro chako biro gichako kelo moro magikaw functions magang'o mag county government te to at the end gima koro bro bedo en ni koro waonge county government mano bende luor ma bende nitiere kene kaluore gi green ni kako kile pend chike bende nitiere ka bende an Waiguru bende nawacho ni meno kang mokwongo ma bende koro kang ma koro timo na sirikane mag gwenge ka bende koro ok nyal chulgi kuom thuolo mag ndalo go duto te no wacho kanyo kaluore gi pend chike ma pacho ka mano mar Public Finance Management Act mano mar higa mar 2012 owacho ni bende kaluore gi chik en dwaro mar mondo mi sirikal chiw pok mar omenda ahinya ahinya sama owinjore mar mondo mi sirikande mag gwenge odhi nyime gi tije mag geyo makare kako kila ken wach makama diwacha mana kaka jok muwuoyo mbele na osewacho Sharon dwaro mar sheria marwa kichake katiba bidhie nyaka Finance Act mar kata kichako mna 2013 nyaka wachopo kuma wantiere sani en ni pesa oripo bed ni chopo ni county government e sama kare mondo county government otim tije mopogore ma county government nyalo bedo ntimo to gima jowinjo wa nyaka ng'e malong'o en ni pesa ma sirikal mamalo chiwo county government ama telo mag gwenge mopogore ok en telo mimiyo county government ni ok en pesa mimiyo county government as a favor from the national government magi gik machike mopogore oketo bondiko piny mowacho no pesa makama oripo dhi ne county government mopogore te gini neno ka every year wan gimoro miluongo finance bill mapogo pesa ama kelo mpango mar pogo pesa between the national government and county government to kendo waseneno tije ma county government timo mopogore kaka bedo ni gitelo ne health gitelo gik mopogore ma constitution emomigi magi ratiro ma ok nyal magi kata gi parliament ka ok otim referendum gik moko kaka health provision of health services kod gik mo obedo listed e schedule 4 mar constitution of Kenya mago gik makatiba emoketo mondo county government obed ntimo ne jopiny omiyo ng'ata man gi paro ama man gi lengo ni ginyalo frustrate county government baso bang'e gidhi to giloko ama gikawo tije county government mondo gitim giwegi en ng'at manindo to ripo chiew en ng'at maleko to ripo ochiewe lekno omiyo okane gimora mora ma sirikal mar national government nyalo timo mondo giring ama giwe miyo county government pesa mopogore nikech kata king'iyo article 75 kadok piny mawuoye wach county government kod devolved system ineno ka giketo safeguards moko mag rito ama protect county governments kuom telo ila mar Kenya Kwanza mwaseneno kogolo koke mondo o weekend services mag county government tineno kochopo seche mwawuoye services mag county government mopogore timo to nitiere riwruok mar paro kendo ineno ka governors mopogore nyaka governors mowuok e Kenya Kwanza support idea ni nitiere kimoro ma kichope to nyaka wariwre wawegi mondo wa make sure ni jopiny manoyierowa oyudo services moripo bed ni giyudo kisheria kamano Sharon chik wacho ni ya adwa duoko gimipenjo na yo makama ni chik wacho ni government national government treasury kum pesa duto magiyudo any revenue 15% onego dhi e county koro onge gimoro ni ng'ato rito ni pok wayudo pesa ni pod wachoko michoko no kichoko $100,000 15% dhi e county kichoko $1 billion 15% dhi e county so wach moro ni pod wachoko pod onge michoko no kata ni choke apar 15% to pod wachulo gope 15 nyaka counties go be chulo gope to adwa chaka duoge wach moro ne wach mar the Council of Governors wacho ni ginyalo loro counties to kabende mano nyalo bedo nang'o wacho nuni senate nolos nang'o senate ne jopiny oketo mondo protect counties gin jopiny mane counties to gi their governments koro governors e governments senate interest wa maduong' en rito the counties ng'iyo services madhi e counties ng'iyo jowa manie counties omiyo sama Council of Governors oloro county
wan kaka Senate ok wanyal yie nekech services ma devolved nyaka jothurwa yudi. Services mane health, services mane water, services mane school, services mar wang'a yore ma devolve as per the constitution mane momiyo wane Senate ni nyaka giyudi. Omiyo gima wawacho en niya, sama giparo ni ginyalo shut down the counties, jowa dhi yudo services nang'o. Omiyo Senate nyaka wa stand gi the counties gi jowa ni services nyaka dhi mbele. Omiyo solution en niya, sirikal mamalo nyaka gol pesa monego dhie counties and mano bende en mbaka mwago kate Senate. Bende kata ne Senate omenda mano puodho mar siling bilion 387 bende koro biro konyo kata ne kinde mabiro kaluwore gi dwaro mar governors mano mar siling bilion 407 ma bende nagi dwaro. Kani Churchill mana kinyalo keto pachi kanyo kapok wakaw yie matin. Ingene king'iyo garama mar maisha dhi malo. Kendo ma ema miyo king'iyo commission mar revenue allocation hakikisha ni kaluwore gi schedule magi keto ga for every 5 years cha pesa medore mitero ne counties. Koro kod wuok e chien to koro iyudo ka koro services ma sirikal mag gwenge nyalo timo be timore nade be dok chien. Koro en gima king'iye maber kendo king'iyo ka jatend piny neno mbele ma ok ng'i wach mag loyalties. Ingeni samoro nitie gimoro miwacho ga siasa ni loyals. Ni loyals ema koro konyi. Telo mar piny en gima nyaka joma mi advice onego bed ni ogen joma loyals kende. Loyals nyalo konyi mondo ing'e kaka ideal gi politicians. Lakini governance mar piny en kwayo na mar ni jatend piny onego ng'i gini gi mind mambele. Kendo ka en ng'ama dwa ni mondo odwa chako kendo mondo dhi odonj 2027 magi gik mibiro tigo mondo goye. Nikech jopiny ma depend e sirikal mag gwenge ka ok gibi yudo services to gigo biro bedo nang'o ok bi bedo ne governors en mibiro nene. Koro to bende Sharon gimokelo peke county ahinya en sama ne timo functions mag counties nokaw gi to bol to nokotim gimiluongo ni costing. Koro iyudo kitimo health to pesa mitero ne health okoromore gi gima health no nego tim to gi to bende nyaka wang'e ni to counties ber mage mane county nego tel. Ing'e achiel kuom gi Churchill chik wacho niya kata mana tije mitimo kaka tenders and supplies 30% onego dhi ne mine gi joma tindo. Mano no moro ahinya nikech ne waneno nyaka joma ntiere gi ng'ol. Nikech ne waneno kaka wayudo opportunity mwanyalo kelo go mine malo, wanyalo kelo go jowa matindo malo, wanyalo kelo go joma nigi ng'ol malo, to bende business ne dhi timore maka counties nochakore manochakore. Ka pesa nochak di gini ema koro kelo lit ne jowa mang'eny, ne jowa mosetimo ohala, ne yudhewa mosetimo ohala, ne minewa mosetimo ohala ma ji odok. Nyocha uneno, Churchill nyocha uneno ka picha ng'ato wuok e Kenya ka ng'ama dichuo maduong' an African man kolonyore duk ka ywak e street ma be nyocha ochako ne poko chule. Mage gik mwawacho ni sirikal omi counties pesa mondo kata pending bills ochul mondo jowa moolo gope, jowa manotimo geno endi mane gitimo mondo yud yweyo. Omiyo wan wawacho ni counties nyaka dhi mbele, nyaka gidhi mbele in the right way, with the right leadership. Senate ng'iyo ni pesa odhi. Sharon ka pesa ni osedhi kokwa dhi ng'iyo ni to pesa ni tiyo nang'o. To kinyal ng'iyo gimoko timo ng'o, gimoko dhi. Ero kama na inyanya kwa mga juang dakika 4 tok sa 4 mar okinyi. Yeno mar mun weko yo matin. Kwa waduogi paro mopogore mabindi sebedo Kisumu bende jopiny bende wachang'o e kor gwenge mopogore ahinya kaluwore gi thor wach mabende wantiere godo. Kik dhi maboro. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyo gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penyo mi nego dono mar senator.
Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagere. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Kenyans are winning big on shopbaki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shopbaki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shopbaki.com. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Mondo iyud wendane kaka sikiza timu mari, dimana *812 *784# to parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Nyakorom ga jwang machiegni okang' mar ariyo wadhi nyime gi mbaka e chenro mar mbaka oromo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango dakika na 7 tok saa 4 mano mar okinyi e pacho kaendi. Kata kamano kaluwore gi thor wach mwantiere godo kotenre kod Bagni e sirikande mag loch gwenge. Winjo ne Uganda e kaunti ma Kisumo to wachango pachgi gi nang'o kaluwore gi dwaro mano mar governors mar dhi ng'anyo kapok ochulgi omenda margi. Mano manyaka sani oseromo kwan mar siling bilion 94. Ngara deep state China. Gima sirikal chakre gi an chakre kod. To gima sirikal temo miyo mikuro waparo ni kata mana jatendwa motelo ni. Ok ohero mondo devolution otim nikech 2010 aparo ni en odok chien korka devolution. To king'iyo kata mana kaka noyiero cabinet part of CS by devolution onge. Koro miyo waluoro ni kare ok odwa timore nade. En oyuak crocodile tears. So kodwa ni mondo dhirango devolution obed mbele. Koro sani kaka pesa wacho ni pesa add value to life. En ok odwa kelo pesa piny. Mateni ok odich gi maisha ma jopiny. Kade bottom ups ni en ang'o? Koso bottom ups koro en malo kune ma koro bottom ayo. We understand kade bottom up no oyuyo waka to tero malo. Ere kaka dako kelo pesa kama mondo at least wambe wa enjoy a devolution. Ma chiel nyiso wa malong'o ni ok ohero jopiny. Gierre kende gi giwegi. Mano gimomiyo ok wamor gi sirikande ni. Ko nyalo dok chien to well and good. Mano omiyo issues mane giwacho ni gi address gichak gi mambo mar devolution. Mondo wang'e ka devolution dhi mbele mondo jopiny owinj maber. Ok ni kiang'o a bottom up to kiang'o hasla. Koro hasla gine ma giwinjo maber. An ok amor gi sirikal ni kata dichiel. Nyinga iluonga ni Gilbert Otieno, aja Kisumo, aja Kajulu. To gi ka government malo odagi release pesa mondo konyo jo county wan kaka jopiny wawinjo matek. Ngechedo ni wan gi jowa moko matie county mane ichulo sara ma nigi nyaka nyithindo ma dhi skul. Koro nyithindo gi ok nyadhi skul nikech ok chul joma tiyo kanyo pesa. Kaka sani puro, jonyuol sani dwaro pesa manyalo purgo kata cham, oyaw kata ohala. Osuru gisolo ka e county kaka mtokni parking ma mtokni solo osuru. Tido ni magi te dhi malo kucho to government ma malo dwaro release pesa. Koro wakwani government ma malo kaka ne katiba nomiyo counties gigol ma pesa mondo kony jopiny. Kech mai koro ber mwanya neno kuom sirikal. Sirikal ma malo otamowa, koro county e sirikandwa. Omiyo wakwayo Kenya Kwanza
gi-release pesa no ndalo 14 modong'gi counties ok bi move. Nyinga iluongo ni Wycliffe Olago Tieno, jadak ma Kisumo ka. Waneno ka nitie nok mar pesa county kendo gichiwo ndalo 14 kende mondo olor county. Waneno ni ma en gima dhi hinyo kaka japiny kendo sama olor county ochumi dhi medo ridore kabisa. Kendo wan kaka joma ong'iyo yuto ma pile ka pile wadek chandore. Omiyo wakwayo sirikal mamalo mondo okel pesa county duto mondo ngima ofuongre. Sani koth nosechako chwe, ngima osechako yawore, to kapo ni county ochako dok kendo gi ng'anyo kachakore gi ng'anyo mar Azimio to piny nyalo ridore kabisa. Omiyo wakwayo sirikal okel pesa mondo piny ofuongre, mondo jopiny bende oyud thuolo mar loko ohendnigi kaka pile. Iluonga ni Joseph Omondi, nyinga mang'era go e chuny boma ma Kisumo ka iluonga na Balawanga, the deep state Shushaina. Wase nyaka ne wami sirikal mar Kenya Kwanza loch. Gik moko osebedo matek makata county pesa pok odonjo, to wakia nang'o matimre, oshuru choko pesa ok donj. Sani governors osemiyo sirikal mar Kenya Kwanza ndalo 14 ma koko timre kamano to giwacho ni giketo tools megi mek tich piny. Kaka japiny an Joseph Omondi Abalawanga ma Kisumo awacho ni gima governors wacho no en gima ber nikech sirikal mar Kenya Kwanza nowacho ni biro kelo pesa matiyo makonyo japiny e county ka county. Koro wan gima omiyo waneno kata king'iyo osuptal bathe ka osuptal daktache ok ti, to wan jopiny wan ema wahinyre, to noketwa gi singo mang'eny modhuro mok nyal timre. Kata ka jatendwa masani mar Kenya Kwanza pod kuonde modhiye en campaign kar mondo ti ne jopiny. Kenya Kwanza obed piny okelni counties pesa mondo Kenya oran, to mano kok kamano to wan wajoin county government giket tools piny mondo pesa wuog malo obi piny mondo tin go japiny. Erokamano. Nyakoro mgajwang' mago gin jo county kata mana jopiny e county ma Kisumo ma bende koro somonwa para nyaka lurore gi thor wach makende. Nitiere jala achiel ma bende aparo nochiwo paro maliw. Nyaka sani bende wang'eni ka lurore gi jotend migepe 22 ma bende nitiere sirikand Kenya Kwanza. Waonge koda jatend migawo mano mochung' ne loch mar sirikande mag gwenge kata devolution. Kachako kod green dibed ne onge mano mar CS mar devolution. Onge jal ma samoro nyalo bedo ka kedo ne omenda madhi e loch mago mag sirikande mag gwenge. Ema miya chiedh nade ma kama gibiro. Erokamano Sharon. Sharon, kwadwa ng'iyo lengo mar sirikal mar Kenya Kwanza, gima nyaka wang'i ne en gima ne president notimo seche manoloso cabinet ama seche manondiko ji e cabinet mare. Kendo ni neno kane obiro noyudo a perfect cabinet mar county government ama devolved government mane obedo as a link ama gima riwo county government gi national government. Tineno kamano en nyaka requirement mar constitution of Kenya matemo promote there must be a link between the county and the national government. Koro the fact nka no biro no neno ama no could treat that ministry as a priority. Ngisi ni lengo mar sirikal mar Kenya Kwanza kochakre chon ne ok ber kalure gi sirikande mag gwenge, nikech gima nokwongo timo noketho structures mane ker ma osedhi Uhuru Kenyatta noloso mar create a link between the national government and the county government. Bange kanoseketho structures go nokoloso kata state arm moro mar state matin mane nyalo deal gweche mag devolved government. Emomiyo ineno kantiere disconnect ama koso winjruok mar national government gi county government. Gima timre e Kenya sani mar jo county government kwayo mondo ogol pesa ama or pesa kowuok from national government ok timre for the first time. Magi manotimre kata e sirikand Uhuru. Gima ne konyo sirikand Uhuru mane miyo nokwachop kuma ne wachopo ka en nentiere connection mar national government gi county government mano miyo communication bedo mayot between the two levels of government. Omiyo dwaro mar sirikal mar Kenya Kwanza en ni giweekend county government ma county government ochop kumoro ma ok ginyal timo ama ok ginyal meet obligations mag gi kisheria. Koro kony mar jopiny ni kanye? Kony mar jopiny ni kuom Senate.
Egin Senate nyaka come out strongly nikech king'iyo constitution marwa Senate mobedo mandated gi ratiro mar protect county governments from the national government ama gimoro amora ma affect county government kuongo lwar e lwet Senate. Omiyo the Senate nyaka come out strongly to defend and protect county governments kuonde duto ma gintiere. To waneno ka some of the senators mane ogoyo ama vote ni finance bill mane okalo ma kelo omenda kochakre June 2023 nyaka June next year no osechako nyiso wa ranyisi na Senate ma wan go sani ni kowere go jokweth mag Azimio ntiere senators mag Kenya Kwanza ma osekaw boso ofuko ma ok ginyal bedo defenders mag county government. To gima biro konyo jopiny ka Senate olwaro jo Kenya piny en ni Council of Governors biro neno ber mar riwruok margi ma ok gibing'iyo ni jogi jo Kenya Kwanza jogi jo Azimio nikech jogo be gin mandate margi manyaka giserve kendo manyaka giket ni jopiny kalure gi ahadi ama chik mane gichiko ni jopiny gibiro timo tijegi. Omiyo lwar marwa bedo e Senate nyaka pogre gi sirikal masani mondo gi make sure gi protect county governments from the national government mondo counties governments obed ni nyalo chopo ratiro maggi midwaro gi sheria mar katiba. To lwar marwa mogik biro bedo ka gigi te ok otimre e yo mwaparo no ripo gitimre ka giluwo katiba mar Kenya to wabro dok e doho mondo doho koro oyangwa kendo miwa nafas mar tego national government gi county government. Aparo ni mago gin paro maleo ting koro nika kata mana kachako kodi Senator Beatrice ting nika ahinya mar od bura mar Senate moko kuomu bende kaka nitse wacho bende osese ofuku mano kaluwore koda kata mana kaka ginyalo ting'o ting margi e yo makare kod bende nyaka gisani ok nyalre. Kinjo Bagni no wacho bende owacho ni samoro jatend piny nitiere gi dwaro mar keto mano od bura mar Senate mayom samoro bende riwruok bende wagin nyaka sani waonge kod migawo mochung' ne devolution. Dibeni mane manyalo kelo yom ahinya pok mag lemo mago mag serikande mag gwenge ma pacho kae. Ka wacho ne jothurwa en gima rach ni kanyoche Ruto keto migepene nogolo wach devolution mane mabiro nyiso ane karadier ma en jatelo ma wach devolution ni ok berne. Mane gima wawacho kwa chako ni ochako lwero devolution mos nekech devolution ministry ne timo coordination matiani coordination okoro timore nade onge to pod mano ok mon Senate tiyo kendo adwa na nyiso oganda wa ni ndalo matin manyo wasechako the 13th parliament the 4th Senate na neno riwruok maber ni kogike wach county ji ne pogore e weche siasa to kogike ber madhi e county to jiriwore mana mane wagik sama koro watimo division of revenue bill ni ka jatendgi owacho negi ni pesa go ok nyal dhi ang'owa ok nyal dhi e county mana aneno ka jo Kenya Kwanza koro dwano tim gik moko mopogore mano nyiso ni Ruto adier onge ng'amoko ng'eyo ni ne ok odwar devolution to ne waparo ni kosebedo jatelo to koro nengo rit jo Kenya gi chik mar ang'owa mar Kenya. Tadwana ajiu jothurwa ni Senate support devolution, Senate support counties, and mane momiyo nyaka sani kata ne joko nyiew mane giheowa magedhi gi figa mopogore to nyaka sani pod wa fight kata nyoro ne wa fight ne equalization fund bill ma dhi kelo pesa makonyo gwenge man piny dhi malo na neno ka wafinjore ni pesa nyaka bedi madhi makonyo gwenge mopogore na neno ka Homa Bay County kumae wamiyo gimoro kaka bilion 100 giwiye mana mikonyo go kuonde koriwore tadwa na nyisi bende Sharon gi ogandawa ni pesa ka ok dhi e county en gima inyo japiny directly adwa na nyisi ogandawa ni Sharon kata pesa mineni chulo jotich ni sama ok chuli jotich gweng te inyore ok en mana jotich kende ibro yudo ni jotich gi nigi loan ibro yudo ka pesa oriwore modhi dwe achiel mochako riwore dweche ariyo moriwore dweche adek sama chieng' moro miyo ng'ani pesa onge pesa moyudo kata achiel obedo negative to ng'ani nigi nyithindo madhi e skul to ng'ani nigi ji mochulo nikech pesa ni kochula kor ka bende ng'ato makonya kamoro yudo pesa kor ka pesa ni luorore ang'owa
e gweng. Koro gima dwa na jiw go jothurwa ni kata bed ni sirikand ni timo gik moko duto manyiso ni devolution ok gidwar. Ok gidwar coordination, ok gidwar gimoro amora, to Senate ponitie kaka tibo keto mawan nyaka wagore agoya to the last ka wa support counties. To bende kinde ma magi timore sani to ero governors osechiwo siema mar ng'anyo ponono ne ok ochulgi. Bende nyaka koro gimbende wanon gi e omenda ma gisebedo ka giyudo kata mne kinde mosekalo gisebedo ka gitiyo godo nade. Churchill Sauki. Well, ntiere sirikande mag gwenge mosebedo ka tiyo gi pesa no maber. King'iyo kata wanyalo wacho king'iyo kaka Kisumu isaneno kaka governor ma Kisumu osebedo ko okelo lokruok moko. King'iyo kata mana counties moko be ntiere mosebedo kotiyo gi pesa no maber. To kata kamano to en gima muhimu mana kaka mheshimiwa wacho ni pesa ni igorruok ne mondo odhi e counties, lakini governors be nyaka gi hakikisha ni gitiyo gi pesa ni maber mondo gimi jopiny services. Nikech ibro yudo ni kendo anyalo himiza sana kaka sirikande mag gwenge wa kaka wan joluo. Nikech iyudo ka sirikal mamalo ni samoro ok ber kodwa. Koro pesa kiyudo to pesa ni onego itigo e yo maber makonyo county kawuono gi kiny, nikech kiny siasa ma kiny ikia kaka biro bedo gi jowa. Ero kama na inyagi sani mana mapiyo kapok odhi county ma Migori. Bende amedo nuo wach kami wacho no ni wan kaka Senate sani pod wagore ni mondo pesa odhi e county. Bang'e mano jopiny oketo Senate mondo wang'e ni to pesa nitiyo nang'o. Omiyo adwa nyisou ni e Senate wan gi the Public Accounts Committee mang'iyo ni to pesa mose dhi e county to tiyo nang'o. To bende wanyiso sirikande wa mawango kuonde duto Kenya mangima to moloyo ne oganda wa, nikech oganda wa kuneno kaka koro piny chal devolution ni counties ni gima koro wango mwamako neno ka wango ka pesa biro wati gi pesa maber. Jowa mosetiyo ne counties motimo ohala gi counties mondo chulgi mondo gin be giyud kaka gikonyore to mondo gine ber mar counties. To bende adwa na nyiso oganda gin bende bandhogi kaka county bendo no gin bende gitiyo ne county timo ang'owa gibandho gin be jomoko bandhogi e tije mane gitimo, nikech sirikal ni nokel ni mondo jowa ogrow, jowa otingre malo e counties kuonde ma gintie. Koro gichul jowa gichul gi misara, gichul gi tije to moloyo gimigi services monengo mi. Tadwa na nyisu bende mana kimako mana parora matina inyisa na dhi e county ma Migori achiel kachiel bende ni sirikal county ma Migori to koro tiyo nang'o e kinde mabende sani koro nitiere nok mar omenda e counties nyaka gisani koro kata mana tije e sirikal county ma Migori dhi nade. Gisani wantiere gi nyawadwa George Juma ma bende dwa bago twaka hinya gi jagoro mano mar county ma Migori. Juma kinyal muna winja nyal muna dhi mbele gi twaka. Erokamano wawinji makare na diere ne ywak osebede counties mopogore bende nyaka sani koro itayogi sama bende nyaka sani omed mawuok kuom piny owacho malo osekoso ka ok bi e counties mopogore ka bende county ma Migori achiel kuom counties go ma bende wasebe winjo ka 10 county ywak ne nitie chenro mag dongo opogore ma bende nyaka sani ok gisebedo ka ginyalo timo nikech deko mar piny owacho malo mondo koro ornegi omenda mondo ko gitim chenro mopogore kata waneno ka county ma Migori ka ipimo kod counties mamoko waneno ka samoro kuonde moko jotich ywak ne pok ochulgi ma bende nyaka sani to mano to ma Migori ka bende okinyi ma kawuono wantie kod jagoro mar county wadang'ene to gin yo mane ma gitiyo gi sama bende koro ywak nitiere Kenya mangima ne omenda koro pok okele counties ma inyalo tigo e tayo counties to bende nitiere ka gineno ka governor ni kinde mandala 14 ginyalo chungo chenro magin ka onge omenda machal koda mae gin kaka county ma Migori giikore nade bende kinde mandala 14 dhiro ka koro giongo omenda ma dhi nyime kod chenro mar tayo county koro mi achiel kachiel mondo wuok kod jagoro mar county ma Migori mar ng'iyo ni to chalo nade weche doko bende dhi nyime to ang'o ma gitimo mag chwalo dongruok ne oganda opogore. Jagoro adwa ni kuongi iyangrinwa ne oganda to wang'e ni nyaka sama wuene county ma Migori do pesa mogik ka wuok kuom piny owacho malo karang'o. Erokamano George, an gi nyinga iluonga ni Oscar Olima, an e jagoro kata county secretary ma Migori ka kendo an matelo ne jotije mag sirikal ma county government ma Migori. E penjo mipenjo no sirikal maduong' mamalo no chiwo omenda Migori ka mogik dwe mar 10
mano tiende ni dwe mar 11, 12, dwe mar 1, 2 nyaka 3, koro dhi dweche 6 kapok wayudo omenda koa e sirikal maduong' kocha. To kata odoko kamano, pod wanyonore motegno kendo wadhi mbele ni tiyo ne jopiny. Penjo mabendi penjo ni pok uyudo omenda kuom ndalo mathoth gi. Ere kaka utayo kaunti ni ka omenda CC bagi kuom department ka department chenro manyalo konyo mondo mi wamed tiyo ne jopiny kado doko no omenda pod odeko. Koro ido ka wan gi kalore gi department moro ka moro mondo mi tich odhi mbele. Ka nyalo chiwo ranyisi department wa mar public service management kata mochung' ne tiyo ne oganda to kod devolution, wadhi mbele gi chiwo kaka koro arita mar chik. Watiyo gi jotich mondike county ka mar rito chirni to gi rito ndara to gi choko osuru ka ok wadhi kuom joma oko. Mana achiel kuom yore ma sirikal mar Migori ka tiyo godo mondo mi tich odhi mbele kata doko ni pok wayudo omenda kuom sirikal mamalo kocha. Penjo maduong' ipenjo ka ni tich mutimo gi dwaro pesa. Pesa ne uyude kanye? Ukawo hola e bengi koso uyudo pesa kanye mar tayo gigie? E gigi kaka ing'eyo, gimoro ka gimoro luwore gi ng'ama otelone. E Migori ka, migosi Dr. Chila Yako to gi wan kaka jotich mag sirikal manika ne wawacho ni nyaka watwe okanda motegno. Our own source revenue kata chokro mawuok kuom chirniwa to gi fees mwa charge ne services mwachiwo e county ka osekonywa kabisa medo dhi mbele gi chiwo tich ne jopiny kata doko no omenda pokoa malo kocha. Mar ariyo, wadhi kaka sirikal wadhi e tuonruok mapek. Omiyo kaka ng'amotelo ne jotije sirikal, wuodhe ma jotich sirikal wuotho mang'eny wang'ado. Kendo kuonde ma pes sirikal nyalo tiyo yore moko winjore wadwoko piny. Kane wadonjo ka nyachiwo ranyisi, geche sirikal duto te nwayudo ka thothgi nitero kata gimo iloso Kisumu. To imigochwa kaendi be wan gi garages to gi makanika ma jo Migori ka. Koro nwa chiwo chik kaka sirikal ni mondo wakung omenda wadhi tiyo gi joma jo Migori ka to gilose Migori ka to wayudo kamano ong'adonwa garama mang'eny kendo omiyo koro wan gomenda matin wanyalo timo gik mamoko kaka chulo jotije. Kendo anyalo nyisi George ni e Migori County ka kinyalo penjo jotije te mag sirikal onge kata dwe achiel mosara oseleo kendo wachule wang' sa kendo wadhi medo timo kamano mondo mi jotich sirikal otine jopiny kaka owinjore. Iwacho ni osuru muchoko ema ing'ise ne uchoko osuru maromo nade manyalo miyo uta chendo gi to osuru muchoko ni be utiyo kod yore go mag dongruok kata development koso mana chulo osara gi tije matindo tindo? Kaluwore kaka los budget, George, ng'ini budget mar sirikal kaka iloso owuok ting' nyadiriyo. Nitiere gik mitiyo godo development to kendo nitiere recurrent madhi gik machalo kaka chulo osara to gi expenses mabiro dwe ka dwe. Koro gie sani development projects kendo kaka ing'egi gin gik madongo, gin gik migero madongo dongo. Kuom sani development projects pod warito mondo sirikal mamalo kucho omenda mondo watim godo. To recurrent aparo ni king'iyo kata kaka osiptal chalo, king'iyo kata kaka watemo mondo pi obed osiptal, governor temo mondo mi yath be jopiny oyudi kar mwanyalo osiptende 53 manie Migori ka watemo kabisa kwa tiyo gi yorego mondo mi services omed dhi mbele. To kata watemo kamano, isewinjo nyading'eny ka our governor Dr. Chila Yako wacho kendo kwayo mondo kik sirikal mamalo diwa ahinya kata doko ni nyalo bedo ni nitiere gik reasons momiyo to wakwayo ni mondo mi en chik manie chik mar sirikal in the constitution
mondo mi devolved governments kaka ma Migori kani yud its fair share of the equitable share mar revenue kwa sirikal mamalo. Kendo osewacho mang'eny kendo amedo siro gimo osebedo kowacho no ni mondo omiwa mondo mi eka deliver services ne jopiny. Kwatieko ntono ka governor ndala 14 kongo pesa ginyalo tije ginyalo chung. Okang'e ni kaka county kum ndala 14 gi budeno ka pesa mu choko osuru ni nyalo taye umo kunyal chungo chendo ma county kum ndala 14. Apa ni ngas mar TWAK no to nanyalo we mondo governor ema dhiye kuponono ni okoyudo pesa. Rika wadhi medo tweyo motegno kendo tweyo kanda kendo tuonore mondo mi services ma jopiny onego yudi ochopnegi kaka owinjore. Erokamano mano jagoro mar piny owacho mar county mego bende koro lero Kenya bende giseketo mar tayo county sama bende nyaka sani koro counties nitie kod nok mar omenda. Wijo ka olero ni gisebedo ka moko kuom chendo kaka mago mag wuoth koro ging'ado oko mondo omenda matin magirni koro gitigo e yore mag chendo mag dongruok ochopo ne oganda county ma Migori. Yo makare kendo rok manenya kuomba TWAK e county mano ma Migori nyakoro mgejwanga mano jafambo marwa George Juma achiel kachiel ka bende no TWAK kod jagoro e county ma Migori mano kaluwore kod ikruok ma bende gintiere godi winjo kanyo koro giseng'ado wuodhe mago mopogore ne ikruok ahinya kaluwore kod nok mar omenda e county 0 kamna inya George Juma. Koka mano dakika 31 tok saa 4 wakaw yo matin kwaduogo to aduoge okang' mogik mano mar tieko TWAK ma bende wantiere godo mano mar mbakoro. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Kiyudo gimoro e belni to mano kare yana. Gikomba gokinyi safaro sa yawa. Palamino chiena tanora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo call instrumental, kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Oh, yeah. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers.
Nyakoro mgajwang machiegni kendo maino kang mogik mabendo adhi godo nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo kiny makawuono ponono no kiriwore kodwa thor wach mabendo wantiere godo nene wang jowi mari kanyo mano kaluwore kod Bagni mano mar loch gwenge mopogore opogore pacho kaende okang makama biro bang' milome mano mar governors mano mar dhi ng'anyo siema mar ndala 14 manyaka sani gisechione migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho kaende nyaka sani bende koro nyaka bende ni wang'iyo kopogore kata mana gi ng'anyo makamano counties bende osebedo kata mana katiyo nade gi omenda to gin bugo mage manego bedni nyaka sani nego bedni bende gidhiye mar mondo mi gidina inya kaluwore koda okang' ma bende gisebedo ka gitiyo godo gi omenda Green Kintere county ma Kisumu kapok wiyo wil kodi paro ahinya kaka sirikande mag gwenge nego bedni tiyo gi omenda kanyakla kod kata mana kaka omenda mamoko bende wang'ino kosebedi kitiyo godo e yo makare paro riekni mage mabedi nyalo golo kaunti ma Migori iwinjo kanyo ka jagoro e kaunti ma Migori wacho ne gisani kaluwore gi nok mar omenda e counties bende giseng'ado chenro mag wuodhe sirikande mag gwenge otim nang'o? Erokamano Sharon, kata kapok aduoko penjo mipenjo no county government ama sirikal mag gwenge nyalo timo ang'o mondo gi manage situation ma wantiere ni. Gima nyaka watiek kendo waket oko kanyo en ni pesa ma county governments oripo yudo kisheria en pesa ma they are entitled to as a matter of law. Onge wacho no kata kwa migi pesa to giketho. Gima nyaka wawinj mokwongo ni county government nyaka yud pesa kaka constitution ama katiba marwa ondiko ni pesa no nyaka migi. Penjo mag expenditure gin penjo mabang'e to kendo ibiro neno ka katiba marwa kod sheria mopogore opogore be oketo yore mag ng'iyo pesa ma county governments noyudo notigo nade. Koro kik watig the fact ni some county governments oseketho pesa ma giyudo mondo wa frustrate county governments from yudo pesa moripo bed ni giyudo kisheria. County governments nigi ratiro margi moketgi e constitution marwa kochakre article 175 mang'iso kaka oripo yud pesa tich moripo gitim kod kaka oripo gitim. Koro mano nyaka wuog oko kanyo. Whether county government ketho pesa or not nyaka giyud pesa. Okang' mar ariyo ema sheria dhi nyime to wacho niya ntiere checks and balances ma sheria mopogore opogore oketo mar ng'iyo pesa ma county government oyudo itimogo nade itiyogo nade ama oti kode e yo mane. To checks and balance mokwongo waneno ka ntiere county assemblies ma approve budget mar executive timo gik mopogore opogore mar ng'iyo pesa mabiro e yore ma pesa modonje county government e yore mopogore opogore otigo e yo makare. Koro county assembly is the first check and balances mar ng'iyo pesa ni itiyogo e yo manade. Ntiere other checks and balances mopogore opogore kaka the auditor general ntiere office mar senate mar public accounts committee ma ng'iyo pesa duto miore county governments gitiyo e yo tiyogo nade. Omiyo kik watig the fact ni county governments moko noseketho pesa ama oyud makosa mag ketho pesa mondo watuon county governments pesa moripo bed ni giyudo. To mar ariyo gima nyaka wamed jiwo county governments notim relying on treasury kende ama bet gin pesa marumu nyalo timo gutije ama magi nyalo timo gutije mopogore opogore en mana from the exchequer bro maanisha ni seche ma exchequer okoketo pesa to counties mang'eny dhi bedo gi shida. Ineno ka lure gi management mar ng'at mobedo at the help. Ineno ka county secretary ma Migori nyiso wan gin dho ji osebedo gi shida mwaneno ka county government mang'eny osebedo ka ok nyal chudo ne giyudo gitiyo gi yore gi moko mopogre mag yuto mag maintaining wage bill margi kod gik moko matindo tindo. Omiyo county governments duto to kata kisomo sheria marwa mano constitution gi sheria mopogore opogore mag county government ntiere ratiro momigi mar wuok oko manyo pesa e yore mopogore. Omiyo governor mariek sani kik beda ni ooyo wan warito pesa ma owuok nwa malo. Governor mariek nyaka kel initiatives madhi kelo pesa. Ineno ka moluor governor Nyong'o nosedhi moyudo pesa oyudo pesa e gwenge ma oko mokelo 31 billion midwa tigo e loso ndara itimogo gik mopogore opogore. Governors nyaka bed gi initiatives mopogore opogore ma supplement pesa mowuok kuom exchequer. Nikech kata kineno mana kaka mama nowacho ni pesa
county governments oripo bed ni yudo en mana at least 15% mar national government mar pesa ma national government ochoko. Mano nyiso na at no point ma national government nyalo sufficiently provide for county governments. County government nyaka bed gi yore gi mopogore mag yuto. Ema waneno ka yore go gin pesa ma gichoko e chichni, pesa ma gichoko through licenses, pesa ma giyudo from development partners kaka waseneno Kisumu osebedo a beneficiary mar World Bank, kendo waneno gima Governor Nyong'o otiyo, tich ma Governor Nyong'o otiyo gi pesa ma noyudo World Bank boloko face mar Kisumu. Of course nitiere jok ma bro ywago tich manotino, to mano nyiso en ng'at ma nosewuok oko boyudo alternative sources of income mar supplement tije mag county government. Ero kamano ahinya. Aparo ni kanyo e paro mabende koro nyaka beni watu wake kotende kod kata mana kopogore gi kwana tamala paga bich mabende koro sirikal miyo kata mana sirikande magwenga ngene sirikande magwenge bentiere gi osuru pesa mabende gijuogo e chirni mopogore bende kata mana omenda kamana kaka winjo kaka girino wacho kuom ranyisi county ma Kisumu gope maginyalo kwayo kata mana pinje maoko chache sa oke mana ka nyalo winjo pachi kapok winjo pachi Beatrice ainya nyaka luore kod yore kotende kod piny owacho kaka counties bende nyalo pongo agulu margi mar mondo kik giywagre. En mana luo kaka ginyalo manyo investors gima jo kisungu wacho ni foreign direct investments ginyalo manyo partners kaka koro mana kaka owacho ni Nyong'o nodhino to gi nikech ng'eni kidwa ni mondo increase revenue mar county nyaka ensure ni biashara timre to biashara gi njia minyalo medo godo ohala mondo timre counties and kelo yuayo investors mondo bi nikech ka kambe bire counties to kambe gi ema koro dhi timore nade kambe gi ema koro bro medo shuru mar counties dhi malo koro county governments nyalo bedo deliberate on ng'iyo kaka gi attract investments koa oko investments koa EIB mar jo Kenya ka mondo invest e counties gi kambe go mondo ger aito gin hie kakoro yudo jok modak kaka koro jok modak e counties gi Kisumu, Migori, Homa Bay, Siaya gimbe gi create environment ma jodak kanyo nyalo timo go ohala nikech mano koro ibro yudo kakoro kendo medo taunde bedo mang'eny e kor gweng to taunde gi ema koro ibro yudo ni timore nade medo counties yudo pesa promoting agriculture mago gik mabe important kabisa mondo counties otim koran mane gima nyalo advice and think kata mana there was a time mane ka counties negore inde ma think ngani governor ma Kakamega machon Oparanya ene mane chairman mar council of governors negi yuare matek gi national government mar newach revenue allocation ni magine proposals mane wa miyogi ni counties onego bed ong'iyane yo maginyalo expand godo revenues gi nikech mano enjia maginyalo timore nade maginyalo self sustain themselves. Ero kamana nya Senator Beatrice pache ne kaluore gi wach ma Sharon ne ng'ada seche moko kana wuoye wach kaka governors onego ti mamano bende en gima nie chik ok en gima iwacho manyien tase nyiso ni Senate negi the structure mar park nekech one basically wa oversight the counties achiel kuom gima be medo miyo counties samoro tich pesa dhi bedo marach en pesa migolo last minute ka financial year orumo tidhi ikele the last minute kae to koro tije dhi bedo matek nikech ok ginyal absorb pesa no and mane momiyo idhi yudo ka joma koro pachgi richo tiyo gi sano mondo olos pesa gima wanyiso our counties and the leadership mar our counties ni sama koro sani wagore mondo pesa obi gin giikre giket mpango maka pesa obiro to pesa yudo gima dhi timo kaluwore gi budget mane gikalo to bende gima dwa nyiso gandawa ni kik wa para in terms of tiyo gi pesa marach ni mana counties kende ma national government be nitie kendo rach be moloyo but one kaka Senate wa focus on the counties mondo jothurwa oyud maber kani penja gi revenue wawacho ni jothurwa nikech piny ka piny nigi resources mopogore kaka an thurwa Homa Bay ibo yudo ka nitie gi sand ibo yudo ka nitie gi kite Karachuonyo ibro yudo ka wan gi nam ibro yudo ka wan gi gik machalo kamano koro miyo wan gi ruma
wan gi bala gini kuro. Magi gik ma koro sirikandwa to gi sirikande mamoko e counties mamoko ong'i gik ma gin go manyalo kelo negi revenue kato gibed gi programs maber masero jok manyalo keto mwandu gi e gweng'. Tachiel kuom gik ma counties osebedo go gi tabu nikech Sharon nati county government ang'e ni even investment nitie gimiluongo ni PP. Ibro yudo ka PI, ibro yudo ka counties nigi pek nikech gik ma the treasury oketo. Okange ma treasury oketo e mbele gi magara kitimo gigi tiyudo ka pek nitie. Tadwa na jiw jogwa ni kaka senate magi achiel kuom gik ma tuo tiyogo mondo wagony gigi mondo tich odhi maber. But county ka county ong'i kaka wanyalo yudo revenue. Adwa na nyiso ganda wa bende ne onego wago erokamano ahinya ne bedo mar jakom baba Raila Amolo Odinga e Kenya ka. Tich ma jogi tiyo wago kata tich ma ng'ane nyalo tiyo kane baba onge nikech ng'a kendo ma ditim checks and balances kuom ng'at mineno ka tiyo wakane. Onge. Nyachan gi jomoko kuomgi ma jog gi jokekego ka dhi wuoth kamoro kata gin ne giwacho giywak ni ka baba dibed maonge kata kaka ji ditimre maketo sirikal tesre. Omiyo wan jothurwa wamakuru devolution ni gi lwetwa, waumuru devolution ni to jogo mabe oyudo thuolo mar telo thurwa bendo ti mamiyo jothurwa mor. Gimachielo manyalo wacho ni Sharon ni jotendwa mantie kik ng'i counties kaka headquarters kende. Awinjo kiwacho ni Kisumu, awinjo ka wakili ma wuod Agrino wacho ni Kisumu, ji nyalo tend to think of Kisumu in terms of the headquarters. Homa Bay in terms of the headquarters, Migori in terms of the headquarters, Siaya in terms of the headquarters. Wadwa ni governors gi jotelo matiyo ong'i dongruok mar county kuonde te. Mane manomiyo kel devolution. Kose kel gimore headquarters, wadwaro ni gigi obed devolve piny, odhi e sub county, odhi e ward, odhi nyaka ir jopiny. Wadwaro ni jothurwa kaka sani koth chue, wane ka agricultural extension officers dhi e puothe kaka ne ji dhi e chon nikech jothurwa no dwaro devolution mondo services obi machiegni kodgi. Wadwa ni ka jothurwa afama nigi tabu nitie office monyalo dhi machiegni okola office mondo bi ire. Wadwaro ni ka jothurwa nigi problem kata gi dhog gi pith magin go kaka veterinary giyud veterinary officers machiegni. Wadwaro ni jothurwa services gite onego bed close and mae momiyo wa fight ni nyaka wayud pesa minyalo tere county mondo jogi otito kosetere to nyakuti. Erokamano ahinya. Director mar Anyisa ne gbenwa tieko chenro makama wadong' ne matin ne dakika 5 mar tieko chenro. Koro kwa tieko chenro Green achak kodi kintiere county ma Kisumu. Wach ni mogik kwa tieko chenro ahinya nyaka luore gi thor wach ma wantiere godo Bagni mano mar sirikande mag loch gwenge. Kini mabende koro governors nyaka gisani osechiwo milome kwa kuchulo watu wambe koro waloro sirikande mag gwenge. Wach na mogik kwa tieko twak makawuono Sharon en jiwo institutions mopogre ma constitution omiyo ratiro mar rito ama protecting counties kaka senate kod county assemblies mondo tigi teko momigi kisheria mar ensuring ni county governments oyudo ratiro margi kalure gi kaka katiba wacho. Kendo debate moripo wabedgo en sani ni okoripo bed nwa wuoyo ni county governments pod yudo 15% of the national revenue. Kineno katiba marwa no wacho ni between 15 and 30%. But gimosebedo katimre e higni 10 gi bath mosebedo gi county governments, the national government miyo gamana county governments the bare minimum ma in 15%. Omiyo nyaka wamanye ama institutions mopogre kaka senate kod county assemblies nyaka ensure by supporting county governments ni gi make sure ni budgetary allocation mar 15% which is the bare minimum oyud kaka inyalo dhir mondo chop malo. To kendo nyaka gi perform their functions in their checks and balances mondo gi ensure no omenda mora manyalo lwar piny machop piny jopiny ochopo motiyo tich ma katiba marwa dwaro. Waneno komenda mang'eny chopo to ok gi change lives mar
jok mantie counties mopogore opogore kendo nitiere counties government mose waste a lot of resources ka gi focus mana kaka mama nowacho gi focus mana e CBD to wigi will gwenge mopogore opogore ji ok nyal access health care ji ok nyal yudo dakteche ji ok nyal yudo specialized treatment nyaka wati especially jok manie opposition nyaka wati gi county governments as an opportunity mar loko ngima jowa seche mwarito ama kapod wang'iyo mpango magwa mag kisiasa nikech county governments gi nokel gi mondo kik ji feel ni kibedo left out of government. Sirikal mar national government must meet its legal obligation mar golo pesa kendo kowo pesa ni sirikende mag gwenge. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya Green, mano paro maliw mabendi chiwo kanyo. Kwatieko Dr. Churchill Sauke, wachni mogik. Erokamano Sharon, anyalo jiwo gima Green owacho ni Senate okony devolution mano mokwongo. Gibed motegno nikech pogo pesa onge osiep. Nikoro wan jo yuda wan jo Kenya Kwanza. Gibed motegno nikech kok gibedo motegno to pesa ni bro dhi na national government. Mogik en ni gini en gima very simple. Ka national government ondo siling 100, siling 15 onego dhi e county. Ok en gima onego beni urito ni koku ni udwa bedo gi pesa mang'eny koku udwa tero 15%. Yud siling 100, siling 15 otimre nade odhi ne counties. To king'iyo gini in the long term onego beni Kenya ka onego beni wabro ng'iyo gimoro ka wang'iyo constitutional amendment mondo wa achieve the best mar devolution wang'i kaka counties nyalo bedo gi gibiluongo ni federalism nikech mae e kaka pinje ma oko dhi. Federalism bro miyo counties more power kendo miyo ni koro pesa gi wuok piny ka dhi malo not the reverse. To mano ke bottom up koso. Kama na imane dwaro mabende sirikal nitiere godo gi sani. Katieko wach na Sharon, nyiso jothuru achiel kuom gima dwana wachi e sama yudo thuolo ni wang'e ni kanise owuok kamora mora. Nwaneno gimotimore Shakahola. Gini onyalo timore kamora mora. Wabed kwang'iyo alwora wa kuonde mwadake ni to jomage mabire to gitimo ang'o to ka en kanisa en lemo mane to kik warit maka jowa oseinyore ni kok watimo ang'owa wawuoyo. Mar ariyo adwana wachi ni e oganda wa duto nitiere gik ma omonjowa marach ne gimonjowa to pod gidhi mbele. An example kaka Homa Bay County ibo yudo kapod wa number 1 e piny e wach mar HIV infection to moloyo ne the youths. Wan gi nyithindo magamo remo ohiu kapoko osagi oromo. Wan gi gik machalo gender based violence. Amor ni kano telne gi governor marwa mamiyo Her Excellency Gladys Wanga to gi jotelo duto mamine manie siasa Homa Bay MPs ma wan go to gi MCS ne wachako program ma wadwa ng'eyo ni to ere kaka wadil gi jogi. To gini wabro timo go ganda wa duto miyo wakwayo jonyuol ni wariwre gi ji duto mondo wang'e nekech nyathi e future mar oganda. To mogik adwano wach ni waduto wa protect devolution. Wan kaka Senate asingora nuka e low Senate ne mane business wa ka devolution onge Senate onge. Omiyo wayauru pachwa wan wabro manyo pesa mabire counties wabro ng'iyo ni pesa ni biro sama nade wabro ng'iyo ni to kose biro be otiyo tich manyo jopiny okwayo ni mondo pesa ni otigo. To un bende kaka oganda wang'iuru devolution sama ng'iyo jotelo motelo nu e counties mano en part of teach mar oganda ng'iyo ni to devolution dhi nade wa protect ru devolution to kendo wang'iuru ni to gini bende okonyowa. Senate pod wabro dhaw kwang'iyo gik mang'eny kao kamano wang'iuru nyithindo e gima wacho nu mar teenage pregnancy teke Sharon ing'e maber niya nyithindo e dongruok mar oganda. To ka nyithindo gi gamo remo en right mar ng'ato to nitie samo nengo game nikech ko game ka ng'ato pod tin kaka ng'ama nyako mine ni ok gibi dhi sikul. To ganda moko dhi sikul en community matema ng'owa matho. Omiyo wawuoyo gi wakwayo jowa duto te. Let us all be on the lookout. Chiefs wa jowa duto youths te and gini ok omako nyiri kende omako nyaka boys nikech society en nyako gi wuoyi. Kako ni inyore to bende ijno ok make ng'ata achiel imake ji ariyo. Jowa mondo wawuog oko mondo wang'e ni to nyithindo somo nang'o mondo wang'e ni to be gidhi e skul to bende wang'e ni to
tuo machalo kata kaka HIV miwacho ni nitie yore mang'eny ma sani oketi minyalo geng'ogo HIV. Naneno ka kaunti ma Siaya luwore gi report manowuok gi mbele na gitema inyanya mar duoko piny kwan mag rawere ji ma bende gamo kata mana kute to wan sani Homa Bay kamae wan bottom gi Narok to gi Kilifi kuma koro inege ji jomodhi ni odhi kalemo omiyo wawacho ni waseng'eyo ni ok wadhi maber kaka counties makaluwe weche machalo kamagi to wan wawuog duto kaka jotelo mana kaka Homa Bay sani leaders mamene osewuok oko ni wadwa gore gi gini mondo wadwok HIV piny kuom the youth mondo wadwok teenage pregnancy piny mondo wadwok lwenje mane kind genders piny mondo wati matek to ka kamano jothurwa umed tiyo matek mondo wakonyre wakony nyithindo dhi e skul wakonyre gi jotelo to gi joma nitie. Erokamano ahinya. Kamano an bende gima nyalo kata mana medo kanyo bende en kaluwore gi dang'ni mag paro ma bende koro iwacho ni en achiedh nani ma bende koro kwako kata mana gwenge magwa emomiyo kata mana odiochieng' manyoro ka nineno ka miyo bende koro nego nyaka nyathine ma ja higni 2 kok manya kwaro mge jwanga sa moseng'adowa aneno kanyo ka sa moseromo yiena mar mondo mi wakao kata mana chenro makamano wachako nyakoro mge jwang sa 12 mar okinyi kendo wadhi kaunti ma Kisii koso nang'o Bob. Kwa kamano wadhi achiel ka achiel ke kaunti ma Kisii wachika nena gi kaunti ma Kisii pacho gande kaunti ma Kisii ano ka nyawadwa Crispin Otieno osekore yo makare. Chris kinyalo mana winjo pacho gande kaunti ma Kisii ahinya nyaka luwore gi thoro wach ma ontiere godo koso intiere romo mano mar Kepsha ngendo diche ma kawuono be jotende jopuonje e skunde mopogore mag primary bende tieko rombgi odiochieng' ma kawuono nyasi matimore Gusii Stadium mana mapiyo. Awinje yo makare antiere alapno mag Gusii Stadium kama ndalo 3 mokalo jopuonje mano jotend jopuonje mawuok e skunde mag primary skunde duto e Nyanza timo romo kaunti ni ma Kisii mano chakore ndalo 3 mokalo kendo nyaka sani adwani mondo alos kod kata jakom mar riwruok mar Kepsha mar jopuonj mondo ginyiswa ni nyaka sani romo ni nen manang'o kaito ang'o ma ugeno mar timo tok romo ni. Erokamano, mane romo mar jopuonj madongo mag primary schools e Nyanza mangima. Nyinga Eli Ondiek, an ka kod kamati mara mawatiyo godo, an ka kod secretary marwa Haron Tabo, wan ka kod deputy chair Bwana Ezron Onsoti, wan ka kod Mr. Peter Machugu, our treasurer, wan kod jachung' mar mine kata mar jopuonj mamiyo Madam Judith Owiny. Wabiro ka kaka jopuonj madongo waromo ga higa ka higa, to ok ni romo higa ka higa no kende. Wabiro ka mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo tiyo kanyakla kendo machalre e weche mag somo masani mar CBC to moloyo JSS ma ochokele primary school. Erokamano kuom yudo thuolo ni nyowan kod ji madongo dongo ka wasebedo ka kod regional director, wasebedo ka kod ji ma oa universities, lecturers mo universities, wasebedo ka kod migawo mar Teacher Service Commission ka giwuoyo kodwa e weche mopogore opogore. To yeuru mondo akaw thuolo ni jothurwa mondo awachnu ni elo jopuonj madongo mag Nyanza somo mar klas mar 7 grade mar 7 mwaluongo ni JSS ni nyoche odonjo moromo chuth e primary kama nokete. Ndadani mondo awachnu ni somo dhi mbele, kendo somo dhi mbele maber kendo nyithindwa ipuonjo. Chandruoge achiel ariyo nyoche wabedo godo kichako. Mano en gima nomon. Achiel kuomgi nyoche en pesa, sirkal osekelo pesa. Ariyo nyoche en jopuonj, sirkal ondiko jopuonj 30,000. Adana gone sirkal erokamano. Sirkal ochako kawo thuolo mar ting'o malo e ngas mar joma puonje secondary, jopuonj manose medore e yor somo. Kendo koro sani
jopuonjgo nyocho ter e ngas achiel malo moingo kama ne gintie, mano bende agone sirkal erokamano. Omiyo wan gi jopuonj, to rem mar jopuonj ok ochakore gi samo kele JSS. En yande entie. Omiyo kata kapod wan gi rem moro matin achiel ariyo, adwa na report ne public, adwa na report ne jonyuol, adwa na report ne sirkal ni sani to wan maber. Buge nitie skul. Ripode moko wuok ma ok wang'e kuma giaye, machiegni ni nyocha neno nyoro nyaneno kondiki e gazed moro ni nyithindo otieko tam maonge gima gitimo. Aparo ni mago to jonyiego. Mago to jonyiego mokia gik ma giwacho, be gikia gima gitimo. Penjwa uru wane ma wan kanyo. Sharon, nekech time adwa ni mondo alos kod moko kuom jopuonj dakika machuok mabiro kanyo. Kokamano nikech ang'e nitiere weche mang'eny, ang' naduk mana kuom studio sama wadhi nyime kod aloso kod moko kuom jotelo mantiere riwruok mar Kepsha matimo romo makende e alapni mag Gusii Stadium. Erokamano ahinya. Aneno ka Beatrice bende mako ng'uta ka mana mapiyo piyo sa oserumo. Wach ni jodalawa kik wawuond jopiny, kik waketh thurwa, kik waketh nyithindo. Aneno ka jatend japuonj mawuoyo Kisino wuoyo. CBC onge ng'amo kia ni nigi very big problems. Kanyocho chak CBC, nyithindo bede klas makata jopuonj onge. Oter japuonj achiel, oter jopuonj ariyo. Ka en jatend jopuonj adier, bogo mbaka gi jopuonj ko sen en jatelo madhi e buche to kodhi e skul. Because kata jopuonj moter wacho ni ok gibedo prepared well, kata gima gitimo kuro ok gin very comfortable. Koro ok wanyal yie kaka oganda ni ng'ato luongore ni jatend jopuonj to dhi owacho ni CBC de maber. Gini nyaka non chenruokne. Gimomiyo wacho kama Sharon, keth ng'ata to kik iketh nyathi, nikech nyathi e future mar oganda. Ok wanyal lose a whole generation nekech joma chalo jotelo machalo kama mawuondo wang' jopiny. Yes. To bende wacho ni baro ma ibro donjo lalruok mar Azimio. Be ing'e ni bipartisan okethore. Okethore nekech sirikand Ruto kata Ruto onge gi goodwill mar gombaka. Omiyo jothurwa obed on touch. Baba dhi miyo direct. Erokamano. Ma kori lokod bura mar Senate Oktari. Erokamano agoni erokamano ahinya Beatrice Ogola kuom biro twako kiny ma kawuono. Dr. Shasha Sauke imbe nagoni erokamano. Green King tere kaunti ma Kisumu imbe nagoni erokamano kuom yudo thuolo ahinya kuom biro e twak ahinya man mabende nwantiere godo mar Bagni mar loch gwenge. Kok manya korom gaji wangi riemba ka dakika na riyo tok sa beach. Ibed godo chieng' makare. Nyinga Sharon Ng'ao. With communities across all 47 counties, we partner with people.